Makamago nyalo tieke nade pacho kae? Weche kaka wanyalo tieko gimokwongo, kaka nosewacho ni gino chakre kodwa. Wane manyaka wa kill the narrative. Nikech ing'eni en gima osebede pachwa ni kata obed ni wadhi go ombulu to kochopo higa mar 2027 to ji wacho niya already to ng'ane tema dhi dok. Koro ing'eni en paro ma waseketo, ma en paro ma nyaka wanegi mondo mi wawach niya wanyalo loko system to mana kwa wuok oko mondo mi wadhi waloke. Koro mano kwasetimo kaso also IEBC be sama chiu this civic education ni gibende onego gilernwa e yo makare ni ere kaka gipango ensure ni election magibro timo no kata kwa go ombulu ere kaka gidhi rito, ere kaka gidhi ensure a transparent process magi ensure ni ombulu kwa luto to wadhi yudo duoko makare. Gibe onego gi explain mai kaka timwa keto kendo mai gimwa pango timo kama kamai mondo mi gi build that trust kuomwa nikech wan ng'ini wanyalo wacho ni wabro wuok oko to also another thing ka rowere wuok oko mang'eny ting'eni mano be bro miyo wabedo gi duol nikech sirikal bo ng'eni ang'eni population makamae manogo kura ma ka gitemo tugo to ging'eni demonstration cha pod dhi duoko kendara. Koro first of all onego chakre with the system itself. Gimiwa assurity ni main kakati magiketo magidhi ensure ni process no odhi bedo a free and fair one. Kasto wabende wa kill that notion nikech ing'eni gimoro wach niya rowere moko nyalo wacho ni pod ok wanyal change system, corruption still debate kanyo, but sometimes gik moko work ga out to gino chakre kodwa. Wane makwase kill that notion to we start wachako endeleza kata wacho a very positive narrative nikech mai gimwa dwaro kendo change ni mwa dwaro to change no chakre kodwa. Change chakre kodwa tekini mabedi